Apis Rita Janero nyiso luoro mare ewi omenda maromo shillings bilion 160 mane owinjore migawo mar omenda tigodo e chulo gope madhi e pinje maoko. Apis Rita Janero onyiso od bura ni migawo mar omenda osebedo ka chulo kwan omenda mani malo kata mani piny mar mano mopuodhi kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kaka jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa, jood bura onyiso luoro margi ni gope mag Kenya nyalo biro bedo bor mar mibadhi machielo e pachoka. Piny owacho kod migawo mar omenda oket e nyong'ong kod apisi mar Auditor General ewi omenda maromo bilion 160 mane onego tigo e chulo gope mag pinje maoko. Komiti mar od bura mang'iyo kaka itiyo kod omenda mag jopiny, apis Auditor General oyango ni bengi maduong' ma pacho kae CBK osebedo ka chulo omenda mathoth kata omenda matin ka ipimo kod omenda mane opuodh kod apis jaga budget maduong' mar sirikal. The estimates of debt servicing payments were over budgeted by an average of 10%. Hik omenda mar 2020-2021, omenda ma piny Kenya ne onego chul gope mag pinje maoko ne en bilion 235, kata kamano bengi mar CBK ne ochulo mana bilion 233. For the repayments of financial years 2020-2021 and 21-22, the repayments were less than the COB approved amounts by 1 billion 430 and Kenya shillings 83 billion. Maekelo penjo ni omenda maromo bilion 1.7 ne odhi kanye. E hik omenda mar 2021-2022, bengi mar CBK ne ochulo bilion 255.7 kata odoko ni piny Kenya ne onego chul bilion 339. Okang' makamano nyiso sirikal ne ochulo omenda mamalo maromo bilion 83. In 2021-2022, again the amounts approved by the COB was 339.046 billion. The actual amount paid by CBK was 255.741 billion, giving a variance of 83.305 billion. E hik omuom mar 2023, piny Kenya ne oketo tenge bilion 311.7, kata kamano bengi mar CBK ne ochulo bilion 388.3 ma kelo pogruok mar bilion 77. In 2022-2023 again, the amount approved by COB was 311.722 billion, while the actual amount paid by CBK was 388.807 billion. Wach makamae okelo penjo ni dibed ni ng'ato osebedo ka loso pesa kod oganda jo Kenya ewi chulo gope mag pinje ma oko kose. In situation now where the dollar exchange rate comes down, the loan must also equally come down significantly. So, because this could be a mischief for corruption. E duoko margi, migawo mar omenda wacho ni pogruok mar omenda makamano ikelo kod pogruok e kind siling ma pacho kae kod dola mar piny Amerika. Penjo machielo en ni ang'o momiyo migawo mar omenda ne ochulo pesa matin kipimo kod pesa mane opuodh kod jaga budget maduong' mar sirikal. Kuom ranyisi, e hik omenda mar 2021, jaga budget ne opuodho bilion 253 mar chulo gope, kata kamano migawo mar omenda ne ochulo bilion 233, manyiso ni bilion 19 yore ok ong'ere. Report mar Auditor General kelo penjo mathoth to dibed ni piny Kenya osebedo ka chulo gope mabandia kose. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.